Riwruok mar jopuonj mar KNUT koro dwaro mondo mi piny owacho owuo ewi wach mar ng'anyo mar jopuonj makoro nie juma mar 2 e Thurkae. Jagoro maduong' mar KNUT Bad Manyanza okoni somo ok dhi mbele e junior school kendo piny owacho winjo losie kendo olos twak mapiyo madhi duoko jopuonjgo e skul. Kaka Judith Omondi leronwa, jopuonjgo to ramo ni gibiro dhi nyime gi ng'anyo nyaka piny owacho chop dwaro margi. Ng'anyo mar jopuonj junior school manie juma mar 2 koro pod medo dhi nyime e pacho kae counties ma opogore. Nyaka sani jokanyo mag sekta mag somo, ahinya to jotelo mag riwruok mag jopuonj, koni somo mag jopuonjre mag junior school oserochore kuom jumbe 3 kendo nyalo medo rochore poni ok okawo okang' mar tieko ng'anyo mar jopuonj. Somo ma nyithindo mantie grade 7 kod 8 orochore. To nikech oparo ni chien ka jumbe 2 mokwongo jo yaw skul nje pong' mar pi mar ataro njo miyo skunde ok oyaw mokawo odhi gi jumbe 2. Koro ne juma mar 2 nyaka yaw skul. To somo mar nyithindwa mantie junior classes grade 7 and 8 pok osedhi maber. Jagoro maduong' mar KNUT Bad Manyanza kata kamano riwore kod jopuonj mang'anyogo kokoni doho ne ong'ado ni orak mar gima pod dhi nyime ni tok chik. Ok en gima ber ni jopuonj mondo gipuonj nyithindo mabe gitin. Sani koro ni ndara nong'anyo nikech sirikal otamore ndiko gi kaka ne giwinjore. Koti josewacho ni jopuonj nondike jomoko ni kare ndalo mondo confirm no sekadho. Jopuonj mag JSS korka korgi to pod ramo ni gibiro dhi nyime kod ng'anyo nyaka chop dwachgi. Ana wuon na graduate higa mar 2018 nyaka sani pok ayudo tich. Lakini japuonj mano graduate higa mar 2023 ondik under permanent and pensionable terms. Mana kaka sirkal olingno e kaka nyithindo be nyithindo sirkal be wabro we mondo ling kamano. Ana nyiso jonyuol kawuono ni onge sama nyathini biro neno japuonj e klas. Ko neno japuonj to neno head teacher ne ema mondo dhi opuonji. Tend KNUT to koro kwayo piny owacho mondo bag twak mabiro kelo winjruok e kindgi kod jopuonj. Wadwa dialogue gi Secretariat Service Commission. Wadwa mondo ji owuo ni kadiponi ok nyal tim gidi kawuono titime tich adi mondo wang'e ni ok en mana giwacho mbele him nowacho mbele to sirikal kot moseketho kok en kawuono titime tich adi mondo ji owuo mondo jopuonj gi owuo godo odog e tich to kama ji winjre no ochop kare to kik som nyithindo mondo orochi. Doho ne ochiwo ng'eto dwe ma okalo ni orak mar jopuonjgo matiyo sani ni tok chik ka piny owacho to ne okoni winjo bed ni jopuonjgo bedi orak kuom higni 2 kapok ondikgi e yo ma ongirore. Judith Omondi, Ramogi TV.